Tok yiero, di ting' muma micham muma kaka jatend piny Kenya midonji e apisi. Dweche auchiel di tim ang'o mopogore gi gima Ruto osetimo gie sani? Jakom. Ing'eyo ni kineno Ruto sani, nyisi ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Bende osewacho ni ji mang'eny ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Noseneno ka yamo pek. Omiyo dwe mar Julai joma noloso kode nokonogi ni en modwaro ni mondo gikonye mondo giket kuoma pressure mondo ayie mondo ochak kom mar jatelo mar upinzani manyalo miyo obed kucha mondo ochek kaka tiyo. Mano kaka ne gino chalo. Wach mar official leader mar opposition en mana wawacho ni mondo jogo konye notim gino. Wan ne gik mane waketo e manifesto ne wasebedo gi joamo jorieko wan ne wasego kwano ne wang'eyo gik wanyalo timo gik mok wanyal timo. Kaka ne wasingo ni wadhi konyo joma odhier ahinya gi 6,000. Ne wawacho ni wabiro konyo ginene mon liete. Bende wabiro konyo mondo oyud nyithigi nyalo somo bende ginyalo yudo tije kagi kacha. Nene wawacho ni wabiro kelo somo ma nono kuom nyithindo. Kendo wabiro kelo chiemo bende ne nyithindo e skul. Mago gik mane waseng'eyo kaka ne wanyalo yudo pesa mar timo gigo duto te. To jogi to ne onge gi paro ok ne gin gik mane gi cost ni ginyalo timo. Mane wacho awacha ni wabiro timo ma. But sani koro en kama rach. Nikech koro chopo sama koro ji penjo ni to nisingo ma. Dak mane kitimo. Ong'e ni ok onyal timo. En kama rach.